Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagomba ka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ani iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari marwa adhi tudora kode ka entiere chuny boma ma Kisumu. Obonyisowa ni nyinge ng'a, en nyar kanye, en laktar molonye weche mage, kato ene modhi miyo watwak mowuoyo odiechieng' ma kawuono. Machiegni penj laktar daktari bang' ndalo mathoth. Erokamano. Ani luonga ni Winnie Alando, anya lego ng'ia to alonye weche nutrition, chiemo makare e oganda te, nyithindo, joma mine kata joma chuo. Erokamano nya Dr. Alando, kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod chandruok mane kata tuo mane midwa ni wawuoye? Kawuono wadhi go mbaka e weche nutrition kuom joma mine mapek, mine mogamo remo, kako onego bed ni gichiemo, gik monego bed ni gikawo, yedhe monego bed ni gimuonyo, kako onego bed ni gidhi osiptal mondo wabed gi nyithindo minyuolo ka nigi kilo makare, gi nyithindo man gi ngima makare. To mine bo bed ngima makare seche ma giting'o ich nyaka dweche 9. Mana kaka iwinjo Dr. Alando wacheno, wadwa ng'iyo chiemo makare kod gik makare monego bed ni mine timo seche ma gipek. Thothne yudo ni ka ng'ato osegamo remo kata ng'ato osemako ich, ok okaw ga maino ni to chiemo nade, odak nade, kaito gikone yudo ni samoro obuog nyathi, samoro nyuol nyathi maratinde ni piny kod weche makamano. Miyo kamoro amora ma intiere bede piny nyakora mugia jwang', iwinjo ni to Dr. Alando dwa puonjo wa nang'o. Daktari dwa her mondo mwachakane kod ber mar chiemo makare e diere ma miyo pek kata diere mosegamo remo. Kanye mwachako godo? Erokamano. Koro miyo mosegamo remo onego bed ni chiemo e yo makare. Mokwongo mondo bed gi kilo maber dweche 9 ma oting'o nyathini. Mar ariyo mondo anyuol nyathi man gi kilo makare. Nyathi man gi kilo makare en nyathi monyuol man gi kilo 2.5 kadhi mbele, ok kadhi piny. Kadhi piny mago waluongo ni low birth weight. Kasto mine ma omako ich bonego bed ni chiemo e yo makare mondo gibed gi process manyuol maber, ki gibed gi complications kata hiny moro amora seche ma ginyuol. Erokamano. E seche ma iwacho ni chiemo makare, moro inyalo pimonwa ni to madini mage kata chiemo mage ma onego bed ni ng'ama miyo mapek chamo mondo mi obed kod ratil makare, nyathine bende obed kod ratil makare seche minyuole, mondo mi kik nyuole ka entiere kod kilo matin ne 2.5. Koro wan gi, owacho ni mine ma omako ich, wan gi grube 10 mek chiemo monego bed ni gichamo. Koro mama onego bed ni chamo ei grube 10 go, onego bed ni chamo grube 5 kuom 10 go e odiechieng' achiel. Mane ka nyiso ni mama ni chiemo maber. Koro wan gi grube mopogore opogore. Grup mokwongo nigi madini ma carbohydrates, lakini gin chiemo kaka kuon, gin chiemo kaka cham, kasto mogo miloso kuom cham, mok kuon, mok nyuka, mok chapat, kuon, chapat, mandas, mchele, rabuon, nduma, rabolo moboki kata mochieli manumu. Mano grup mokwongo. Grup mar ariyo wan gi milongo ni pulses. Pulses gin oganda motuo, wan gi peas kanyo, kasto wan gi olayo. Mano grup mar ariyo. Grup mar adek wan gi gimilongo ni nuts gi seeds. Mago njugu onego bed ni mama chamo, kasto kodhi. Nitie kodhi monego bed ni wachamo. Wan gi koth simsim, wan gi koth watermelon, wan gi koth sunflower, gi kodhi mopogore opogore ma wanya yudo e yo mayot. Kasto grup mar 4 wan gi gimilongo ni dairy gi dairy products. Mano chak gi gik miloso kuom chak. Mano yogurt to mano mala. Kasto grup mar 5 wan gi grup milongo ni fleshy foods. Fleshy foods ni oting'o ring'o, grube types te mek ring'o. Obed matumbo, obed chuny, obed ring dhiang', obed ring anguro, obed ringo moro amora monego bed ni wachamo. Kasto oting'o be gweno gi winy ma wanyalo chamo. Kasto oting'o rech, oting'o omena, oting'o wewo. Mano grup mar 5. Grup mar 6 wan gi grup mar tong'. Tong' moro amora ma wanya yudo yo mayot ma wanyalo chamo. Grup mar 7 wan gi milongo ni vitamin A rich fruits gi vegetables. Magi olemo ma igi nitie gi vitamin A. Magi olemo ma igi king'ado gin ratong'. Mano nigi vitamin A, mamiyo mama vitamin A. Ang'o wach ni konyo mama gi nyathi e yo mane.
Kasto wan go alode ma kwachamogi to wachamogi ka gin majan. Ok wachamgi ka wachwakogi ma gilokre brown. Mano group mar abiriyo. Group mar aboro waluongo ni dark green leafy vegetables. Maga alode ma dark green ma wachamogi ka gin majan, ok wachamgi ka gilokre brown. Nikech gin gi madini ma be konyo mama to konyo nyathi dongo e yo makare. Kasto group mar aboro, mar ochiko, wan gi other fruits. Mago fruits koro ma onge vitamin A eigi. Gin kaka avocado, gin kaka rabolo, gin kaka jamna, gin kaka pears. Kasto group mar apar, wan gi milongo ni other vegetables. Other vegetables koro gin alode mok majan, kalode moko kaka skuma gi spinach. Koro kanyo wan gi cabbage, wan gi nyanya, vitungu, hoho, dania, bringanya. Koro e grube apargo, waloso kamano mondo ng'ato nyakao group mopogre to kiko. For example, gokinyi mama nyachiew to madho kata nyuka gi nyoyo. Wadwa wuoyo chiemo mwayudo e yo mayot. Ok chiemo ma expensive, ma kinyiso mama to okonyal yudo nikech yuto mare. Mama nyachamo nyuka, nyamadho nyuka gi nyoyo gokinyi. Nyuka ni ene group mokwongo. Oganda ni e group mar ariyo, lakini oduma pod nitie group mar ariyo mokwongo. Koro mano gokinyi osechamo grube ariyo. Koro kochopo saa 4, onya kata madho chae gi njugu. Chae ni seche moko tede gi chak. Koro chak ene group mar 4. Mano osechopo grube adek. Njugu ene group mar 3. Mano osechopo grube 4 to pod kore ka wamadho chae saa 5-4 ka. Saa 7 onya chamo omena gi kuon galot. Omena ni e group mar 5, alode ni e group mar 7 gi 8, kasto kuon ni e group mokwongo. By the time wachopo saa 7 ni, wasechopo grube 5. To wacho ni 5 gi onego bed nochamo odiochieng' achiel. Koro kwatiyo gi grube gi, akako wariw chiembwa e yo makare, iyudo ka inyakalo kata grube 5 gi, mano tiende ni ichiemo e yo makare. Gimomiyo watimo kama, wadwaro ni mama kik cham group achiel kende. Ka en kuon, ok wadwaro no cham kuon pile. Onyalo riwo kuon, kinyo cham kata rabuon, kinyo cham kata mchele. Ka obiro, jomoko mok nyal yudo ring'o nikech yuto margi. Koro e group mar ring'o no, kok inya yudo ring'o, inya chamo omena. Kok inya yudo omena, wanya chamo oganda. Koro wariwo chiemo gi e yo mopogre. To mama nyaka cham alode, to nyako cham olemo. Nikech nitie madini mantie alode golemo, mamiyo obongo nyathi dongo, kaka zinc, miyo obongo nyathi dongo e yo makare. Wan gi folic acid e alode gi, miyo nyathi obongo ne gi spinal cord dongo e yo makare. Wan gi iron e alode gi, miyo remo bedo mang'eny e dend mama, nikech mama kodhi nyuol to puko remo mang'eny. To kopuko remo mang'eny, to kiwango mar remo odok piny ahinya, mama nya hinyre, to nyathi be nya hinyre. To nyathi mama manigi remo matis be del, nya nyuolo nyathi ma kilone ni piny. Koro alode golemo gi nya chamo gi, like olemo nya chamo saa 4 kata saa 10. Alode, chiemo mora mora mochamo nyaka bed galot mora mora. Wan galode mang'eny, wan gi kienyeji mang'eny ma mama nya keto e chiembe. Erokamano. Ilero maber mokalo, kendo ilero nwa grube mopogore mag chiemo. Ipimo nwa ranyisi group mokwongo kamoting'o mwaluongo ni carbohydrates, kamoting'o kuon, oting'o mchele, oting'o chapat, oting'o rabuon kod gik makamago. Tiwacho nwa kacha ni kaber, to konego bed ni ng'ato chamo ka en kuon, to en kuon pile. Onego bed ni okiko samoro chamo kuon, samoro chamo mchele, samoro chamo rabuon kod weche makamano. Ka giduto te gin carbohydrate, ang'o momiyo diher mondo mi gikik gi to kik obed mana kidieny achiel mar carbohydrate? Nikech sani wawacho ni chiemo ma oreg mo iuse duka nya medo kilo mang'eny ka kwa compare gi chiemo ma arega mwarega e pong' e dala. Koro mamiyo watemo ng'isogi ni kata kwa chamo awacho ni seche moko mchele inyiewe e supermarket kata e duka, mano waluongo ni refined. Onego bed ni wariwe gi natural foods. Koro kwa cham chiemo mwanyiewo ahinya, wariwo nyaka chiemo ma wagole e puodho, to wachamo mana kowuok ka en mokuon, to warego mogo e pong', ok wanyiewo ma ni e duka. Koro imix ariyo gi mondo mama kik bed gi kilo mang'eny. Kik obed gi kilo mang'eny. Moro kapok adhi pinyo na machielo, mulnwa gimomiyo ng'ama miyo mapek ok onego bed gi kilo mang'eny.
nitie kilo ma mama ma pek onego bed ni bet go awacho ni dwe koyach dwe achiel nyaka adek mano iluongo ni first trimester onego bed ni omedo mana 0.5 kende dwe ka dwe kasto kochopo dwe 4 nikech ing'eni nyathi mane iye onego bed ni dongo mos mos to be onego bed ni obe kilo ne dongo nikech nitie gik moko mang'eny mantie iye nitie amniotic fluid kasto nitie be placenta koro kochopo dweche 4 abich auchiel onego bed ni omedo kilo achiel kata 1.5 dwe ka dwe lakini koro kochopo dwe 7 8 9 onego bed ni omedo kilo 2 okonego bed ni kilo ne bedo mang'eny ahinya nikech nyamiye tuo ma pressure nikech wan gi tuoche wan gi pressure to wan gi tuo sukari mamako mine seche magi pek mama ni ne onge tuo ma sukari lakini ko pek nikech kilo mang'eny iyudo ka nikech kaka be ochiemo iyudo ka obedo gi gimiluongo ni gestational diabetes oyudo tuo ma sukari seche moyachni kasto be ka pressure dhi malo ahinya onyalo bedo gi chandruok mang'eny seche modhi konyre koro adwaro ni gimed kilo lakini gimed kilo e ratil ma mos mos emomiyo ka gidhi e clinic nyakwa pim gi kilo mondo wang'isgi ni kae timeda ahinya kato kimeda ahinya ok imeda ahinya to cham kama to be kimeda ahinya onego bed ni wapunguza chiemo ka gi kae wadwani mondo mwang'ie ne gik moko kaka pi kata chak kata nyuka mabende dhowe gideno ni fluids e diere ma ng'ama miyo pek to wakete kidieny mane nikech wang'iyo nyaka chiemo mopogore opogore alode wang'iyo lembe wang'iyo kacha kothe kod weche makamago pi ok aneno kama wakete debed ni pi bende dwarore ne mine mapek koso yes pi ber ne mine mapek seche moko grube 10 gi ok waket ga pi nikech seche moko wa assume ni ng'ato ong'eyo ni onego bed ni modho pi sate lakini an aparo ni onego bed ni waparo negi kata ging'eyo nikech onego bed ni ng'ama pek ng'ama remo imodho pi ok irit ni riyo ingi kore kimodho pi imodho pi sate nikech mokwongo nikech joma pek seche moko bet ga igi korre ga ahinya ka gisechiemo to mama bo ng'isi ni ok adwa chiemo ahinya nikech pod iya ober kata iya okorre koro wang'iso gino onego bed ni gimadho pi sate glasses 8 e odiochieng' achiel to konego bed ni omadho pi kariyo ingi omadho amadha pi oketo ni mano gima otimo sate mondo iye kik bed mokorre onyalo bi e cho e yo makare mano nyamiyo mama we chiemo ng'isi ni ano ka chiemo nikech ka chiemo to bi e cho tama koro ing'ise no modh pi mondo obed kik owachi ni ok odwa chiemo nikech pok ochiemo to seche moko madini monego bed noyudo gi nyathi ok onya yudo yo makare e seche mobedo ga kod mbaka mag chiemo makare Dr. Lando wang'iyo ga ni gik moko kaka samoro pi olemo kata nyuka kata chae bende inywando ga e kidieny mar pi monego bed ni ng'ato modho odiochieng' kodiochieng' kuom ranyisi ka ponono ni gin glasses 8 mag pi monego bed ni ng'ato modho to wacho ni mine mapek onego bed ni modho odiochieng' duto te komadho chae komadho pi olemo komadho nyuka onego bed ni oketo ni osemodho gimoro koso picha obeda pi to moko gi bende obeda moko gi pi momadho beda pi glasses 8 odiochieng' lakini moko go bonego bed momadho nyuka ber nyuka kwanza nyuk bel gi kal nigi madini ma iron mang'eny ahinya ting'eni wadwaro ni mine gi bobed oyud iron e dendgi chak ber nikech chak nigi gimiluongo ni calcium to calcium konyo loso fuond nyithindo bones okonyo loso fuond nyithindo nyathi madongo ei mama koro komadho pi omadho pi lilo lakini komadho moko gi bentie gima bo mede dende nikech kwa kawo maybe olemo to warego waloso go juice mano bo yudo gima olemo chano onego bed ni miye kata komadhe kamano lakini pi ni ania thengi ok obo madho juice kasto wacho ni juice ni nitie pi glasses 8 go koro pi wamadha thenge ero kamana ahinya Dr. Lando owacho ni pi imodha kaka pi gik moko kaka nyuka chae kata pi olemo bende obeda kar gi kende ka gichung' kar kende matin mogi ken glass 8 odiochieng' kodiochieng' bende intiere kod miyo mapek bende in ng'ama miyo kamoro amora ma intiere ipek koti chano bedo mapek ponono ni chano bedo mapek ma en puonj maber mokalo ponono ni in miyo mapek ma bende en puonj ma ok daher mondo miyo bai kata matin wakaw yoyo to ka waduoge kidieny mar ariyo wabong'iyane ni to gin chiemo mage ma ng'ama miyo mapek ok onego bed ni chamo omiyo kik idhi mabor kik isud kata matin.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dawe. Hari ok nyal bedo kae. Ang'o mi aparo wechegi? Ma ok nyalre. Niti ngeni ka wona na romo gi Rajiv. Niti ingeni ne wan mana kode ndara. En noriembo gari. Ingeni en mokela kae niti. Rajiv mare mokela kae. Kikipenja gimoro amora ipari. Nyingeno kende miya bedo gi buok. Anasewacho ni en penja achiel kende. Timpiyo. In gi sani ni winjo nade? Kingeni pariyo eri gi chunye te, to in itimo ne gima chal kamae. Mayi, anatimo ne ang'o? Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jofia ya untie tarik adek dwe mar abiriyo higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi mar tipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium, kamibiro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 072385976. Oteni okelni kod County Government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. Safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik bai. Wantiere ko Dr. Lando e studio wa Makisumo kawuono wang'iyo chiemo makare ne ng'ama miyo mayach. Daktari opimonwa kata grube mopogore opogore mag chiemo, to bende wacha kata ni ber kikiko grube gi maka gig saa 7:09 tisechamo grube 5 mag chiemo gi, tiende ni ikiko makawuono kichamo rabuon, kinyi inyalo chamo mchele, inyalo chamo kuon, inyalo chamo bando moboki kod weche makamago. Kok yudo ringo inyalo chamo ganda, kok yudo rech inyalo chamo mena kata wiu. Kapo nono ni ok inyal yudo alode ma green tinyalo yudo alode mamoko. To gik moko kaka pito nego beni imodho kaka owinjore, kikirit ni riyo hewi koka imodho pi. Dr. Lando waseng'iyo gigo monego beni wachamo kata mine onego beni gichamo seche magi pek, to mage manga mamiyo onego bed godo mabor mokalo seche mopek. Kaeto bende ibiro pimonwa gimomiyo gibedo kod gi mabor, en chandruok kata midhiero mane ma gigi nyalo kelo ne nyithindo mane ich kata ne ng'ama miyo wuon miyo mayach. Koro gima mine mayach mogamore moko onego beni chamo. Nitie mine machamo dowa, to nitie moko machamo nyaka maka. Mago luongo ni non food items, so gin chiemo. To mama kineno kachamo gik machal kamago, en gimiluongo ni pika, en tuo moro.
to tuono mano nyiso ni mama no onge remo moromo e dende. Kore momiyo stima mama dhi e osiptal nitie yedhe mimiye mamedo remo, ting'ise ni kata kimiye yedhego to cham chiemo manyalo mede remo. Koro mago mino onego bedni betgo mabor. Lakini ka ng'ato mama owinjo hamu ni dwa chamo gima chal kamano, to nyalo chamo sim kata onyalo chamo njugu. Nikech mago gik bokonyo dende, lakini kik ocham odowa. Kasto kong'o gi ywayo ndawa. Kata ng'ama ywayo ndawa ok onego bedni ywayo ndawa but mamani nikech nyalo ketho dongruok ma nyathi mane mamani. Kong'o be mine momako ich ok onego bedni madho nikech nyalo miyo nyithindogi ok dong e yo makare. Kasto nitie chiemo moko mamiyo ji bedo gi kilo mang'eny. Awach ni waluongo gi ni junk foods, chips giri, bajia. Mama dwaro gichamo gi seche ma koro gidwaro aluongo ni in between meals, snacks gichamo gi ka snacks. To anyiso mine momako ich ni kik icham snacks kaka chips kata kaka bajia girigi moted gi mo mang'eny gi, lakini inya chamo njugu, inya chamo sim, inya chamo lemo. Mago bokonyi moloyo ma ted gi mo mang'eny, waru moted gi mo mang'eny, mondo kik wabed gi kilo mang'eny mondo hinywa seche ma wadhi konyore. Ilero kacha odowa kachiel kod maka. Moro nyalo pimo na chandruok kata midhiero ma onyalo kelo kopogore kod ranyisi ni ma anyiso ni ng'ama miyo ni onge kod gimoro e dende, onge kod madini e dende, onge kod remo e dende. Chandruok mane ma gigi nyalo kelo ni ng'ama miyo mapek? Nitie gima wan go e del miluongo ni appendix. Koro gigi nyalo dhi to chokre e appendix kae to ng'ato bedo gi tuo nikech mondo ogol awach ni odowa golo to gol makago nyaka timne mama, nyaka yang mama mondo gol chilogo. Koro mano nyalo miyo obed gi chandruok machal kamago. Awinjo kimulo kacha kong'o kachiel koda kandawa. Mo mang'eny bende awinjo kimulo. To rabuon kata waru bende nitiere achiel kuom grube mane wawacho ka. Manyiso ni seche ma ng'ama miyo pek ok onego beno chamo waru molute mo, onego beno chama waru kamano koso nitiere kaka onyalo loso waru ne ni mondo mi kel ne konyruok to kikel ne chandruok. Nitie kaka onyalo loso waru ni, onyalo chwako waru to onywaso, mano inyalo kata cham goganda, mano chamre goganda, kata ring'o, joma nyalo yuto gi nyalo miyo yudo ring'o, kata seche moko onya ng'ade, ok ong'ade mapiso kaka chips ng'ado, ong'ade e pieces madongo dongo, to kete mo, to ok oweyo olutre mo, ok oweyo obede mo sa mang'eny, igole piyo. Mago be onyalo chamo, to chamo ga alode, kata chamo gi gimoro amora. Lakini kwa ng'ado gi matindo kaka chips, gikawo mo mang'eny, kasto mama nyalo chamo chiemo mane gi mo mang'eny. E seche ma magi duto te timore, wadwa ni mondo wang'e ni madini mopogore opogore ma bende dhi konyo nyathini dongo. Wang'iyo kacha grube mopogore opogore mag chiemo. Wang'iyo kacha iron, madini mar iron dhi konyo ng'ama miyo bed kod remo, ma kata seche modhi konyore cha tentiere kod remo moromo. Kopogore kod mano bende wang'iyo kacha alode, wang'iyo kacha kidienje kaka rech kod weche makamago. Mulnwa tablets kata yedhe mimiyo ng'ama miyo mapek mondo mi okonye. Gin yedhe mage to gitimo ang'o mondo mi gikonye ng'ama miyo. Seche ma daktari dhi duoko wanyakora mogi ajong namba mar SMS en 2-3-6-000 2-3-6-000 or ote mondo mi wapenje jalony mar wapenjo duto te ma inyalo bedo godo. Daktari wang'ene weche mag tablets, yedhe ma imiyo ng'ama miyo seche mopek kod tij yedhe gi. Kama oneno ni ogamo remo, onego bed ni odhi e klinik mapiyo piyo. Kik orit dweche 3 kata 2 kal. Kosti bo miye yath miluongo ni IFAS. IFAS en yath, en tablet achiel, lakini en gi yedhe 2. En gi folic acid e iye, mano madini, to en gi iron. Koro iron konyo mama mondo remo obed e dende mang'eny. Konyuol to kata owito remo, onego bed ni remo ok dog piny e kiwango mapiny ahinya, nikech mano nyalo nego nyathi ma mama. To iron no be konyo nyathi, okonyo nyathi mondo obed gi kilo maber. Okonyo mama kik nyuol nyathi ma nigi kilo matin, to be okonyo mama kik nyuol kapok ochopo dweche 9. Nikech mama ma nigi tuo ma anemia mikelo gi bedo gi remo matin nyalo nyuolo nyathi kapok ijno chopo dweche 9. Iluongo ni preterm, nyathi mapoko tegno, ma ibokete nursery mondo tegno. Koro konyo mama yono. Kasto wan gi folic acid. Folic acid konyo prevent gimiluongo ni deformities. To konyo loso obwongo nyathi, okonyo loso spinal cord. Spinal cord en gima konyo nyathi kodongo,
onyalo tugo gi lwete, onyalo wuotho, onyalo bet. Koro konyo e loso spinal cord to konyo loso obwongo ma nyathi. Kasto wan gi yadh malaria be nyaka mi mama. Imiyo mama yadh malaria mondo konye kik oyud malaria. Nikech mama be koyudo malaria to be kiwango mar remo dhi piny kendo yudo tuo miluongo ni anemia ma wawuoye cha. Koro yadh malaria be nyaka mi mama. Yadh njofni be nyaka mi mama kochopo e trimester mar 2, mano kochopo dweche 4, 5, 6 kanyo, onego bed ni miye yadh njofni, nikech njofni be miyo chamo remo to miyo kiwango mar remo dok piny. Ngodwaro ni ka mama onyuol kata kowito remo kiko bed gi chandruok nikech mago gik manego mine e seche mag nyuol. Kaso onego bed ni kochiemo to keto iodine. Iodine iyudo e chumbi, iyudo e rech. Onego bed ni kinyiewo chumbi mondik ni iodized salt nikech iodine be konyo loso obwongo ma nyathi. Kasto onego bed ni ochamo chiemo manigi gimiluongo ni calcium, mano chak to omena be nigi calcium mang'eny. Mano konyo loso fuonde mek nyathi, chonge ne bones, mano konyo loso fuonde mek nyathi. Koro mag chiemo ma wacho e mbele ka nigi madini gi te. Koro onego bed ni minewa chamo gigi. To kata kodhi e osiptal yedhe mimiye koza IFAS. IFAS onego bed ni kichako muonyo IFAS komiyi kigamo remo, ichako klinik mokwongo timuonyo IFAS pile nyaka ichop dweche 9. To IFAS imuonyo gotieno kidhi nindo kisechiemo. Ok imuony IFAS ka ini nono, imuonyo kisechiemo kidhi nindo. Nikech kimuonye gokinyi nitie gik moko ma nya timre dendi. Inya winjo kawirawira, inyalo winjo ni dwang'ok, ni jony, mago side effects. Koro kichako muonye gokinyi, mine moko weyo kapok ochopo dweche 9. To kiweyo to nyalo kelo madhara mang'eny. Koro IFAS mine wa muonye gotieno ka gisechiemo ka gidhi nindo. Erokamano. Ilero maber mokala duok erokamano. IFAS imuonyo gotieno seche misechiemo kidhi nindo, kik imuonye gokinyi nikech side effects mag yedhegi. Antiere kod penjo ma bende wuok na kuom ji mopogore opogore. Ng'ato penjo kacha ni bende onyalo chamo rabolo mang'eny seche ma en gi dweche 6, koso mano nyalo keto nyathi bedo maduong'. Wabedo ga kod weche maliekore kata myths and misconceptions kotenore kod chiemo ma ji chamo. Kuom ranyisi okelo wach mar rabolo ma ka ng'ato chamo to nyathi nyalo bedo maduong' manyalo kelo ne chandruok. Wamule matina, daktari. Nitie wacho ni chiemo ma nigi mo mang'eny ma wacho ni iluongo ni junk food ka ema nyami ibedo gi kilo mang'eny to nyathi be bedo maduong'. Lakini rabolo onge shida mora mora. Rabolo en gima healthy, en kaka snack mwanya chamo saa asaya. Mar ariyo nitie joma wacho ga ni ka gichamo tong' to nyathi ne ok bi wuoyo, nyathi mane yinyo ok bi wuoyo. Onge gima chal kamano. Tong' inyalo chama, onge gima botimo nyathi. Mago gik makonyo nyathi dongo e yo makare, ok bi miyo nyathi chandruok mora mora. Iduoko penjo mabende ni wantiere godo nuwuok kuom happiness kantiere Sango Buru no penjo kacha wach mar tong' ko wacho kacha ni en ang'o momiyo ikwano tong' to tong' owinjo ni ok ber gi nyathi madongo nikech samoro lewe biro bedo mapek. Kata kamano aduoke erokamano nikech iduoke e seche mowinjore. Penjo machielo wuok na kuom janeno wa moro wacho kacha ni entiere kod ich dweche 2 to entiere kod chandruok ong'ok mang'eny mokalo. Ema anyalo kelo ne chandruok mage e diere mopek ni tang'o monyalo timo mondo mi oduok machieno. Dweche 3 mokwongo mama kogamo remo nitie gimiluongo ni morning sickness. Ng'okno en gima kawaida nikech nyathi manie ino en gima poko bet e dendi, koro nyaka dendi tugre matin. Koro ng'okno en gima normal, lakini gima dwa ng'ise ni many chiemo manigi skari mang'eny weri go nikech mano bomiyo chunyi tingri. Chiemo manigi chumbi mang'eny be we, kaso chiemo manigi mo mang'eny be we. Mago bomiyo chunyi tingri. To sema chunye tingre no onego bed ni onya chamo njugu, onya chamo simsim mondo konye. Ng'okno unless ni en ng'ok makoro okalo dweche 3, mano koro nitie yedhe ma indiko ne ga mine mondo muony mondo konye kik ogol kik ong'og. To kong'ok onego bed ni ochiemo. Kata king'ok chiema kik iwe chiemo nikech ing'e ni ka chamo chiemo ni tabo ng'ok. Chiema kawuok
ok gibi wuok te, bo wuok moko to moko bo dong. Koro kik ng'ato we chiemo. Ka seche moko iyudo ka nitie harufu moko ma kowinjo to chunye tingre malo. Koro kata ka in modhi, wegi matin mondo dweche 3 okal, kasto koro kichak tiyogo. Gik mamiyi inyang'okgo. Chiemo manigi skari, manigi chumbi mang'eny, manigi mo. We sani nyaka ichop dweche 3. En aora ma opong' to bro kalo dok dweche 3 tibo dhi maber. Daktari wacho kacha ni ngoga to chama ok bi wuok te. Penjo machielo wacho na ka ni ang'o momiyo ng'ama pek ok dwaga chiemo mamoko, ni chunyi wuok e chiemo mamoko, to nego beni timo nang'o nikech chiemo gi bende dwarore e del. Ka inyalo dwoko nang'o daktari? Gima nyaga nyiso mine, tanyiso iga pile ni ich ok en tuo. Ich en mano nyathi madonge iyi. Unyalo winjre kaka udak e dendi no. Koro nitie chiemo moko kidwa chiemo moko, awach ni seche moko chunyi ogoli ring'o. Inyalo chamo omena kata inyalo chamo maybe chuny kinyalo ka yuto ni maber. Ka chunyi ogoli rech inyalo chamo omena. Koro make sure ni chunyi kata kogoli e chiemo moro, make sure ni I replace gi chiemo ma healthy. Kik wach ni koro an chunya ogola chiemo manyamiya madini maber to keta mana e chips kata bajia. Mago ok bi konyo ng'ama miyo, ok bi konyo nyathi odonge yo makare. Koro nego beni wa replace gi chiemo ma healthy. To moko gina okanya wacho ni ogologi ahinya, seche moko kodwara, lakini kotemo chamo matis to bong'iyogo. To moko chuny gi wuok e chiemo dweche 3 mokwongo nikech ng'okno giwinjo ka chunye lewe. Lakini bang' dweche 3 4 5 kanyo kitema cham chiemo no mondo ine kaka dhi kodi. Wacho kacha ni nyalo gole tok ni gole ahinya tema mondo mi chiema. Yenwa mondo mwaka uywe waka uthuolo machuok mokalo to ka waduogo to wadhi ya online. Penjo duto tema nyalo bedo godo adwani mondo mi penji to bende orna ote machuok SMS. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. TikTok nego okuodo. En kod teko nyadiriyo, enego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Limagrovet mantie machiegni kodi, kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gima kare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari, D star 860 star 418 hash. Ramogi TV, enod jower duto. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en na pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Dawe. Pari ok nyal bedo kae.
Ang'o momiyo aparo wechegi? Ma ok nyalre. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu na penj laktar kawuono wang'iyo chiemo makare ne mine mapek. Gigo moko onego bed ni chamo odowa, makaa, sabun, lo, gik makamago. Gidhi kelo ni chandruok mang'eny mokalo e dendi ma samoro nyalo hinyi to hinyo nyathi bende. Madho kong'o, ywa ndawa, mago gin gik moko onego bed ni sani koro idonje seche ma ipek. To chiemo kaka oganda, mchele, rabuon, gik makamago onego bed ni chamo mondo mi okonyi kachiel kod nyathini. Wayaw line, wayaw simu. Penjo moro amora ma inyalo bedo godo, go simu mondo mi penje nikech penjo eng'eyo. SMS bende wabro kawo ka wadhi godo nyime kod chenro ma kawuono. Ayudo tema chielo bende ma penjo kata ni ni nyajimo apenjo ni mama kaya to olembe mage ma ok onego cham mano triza ka wuok Sindo. Olembe ka abende nitiere ma ng'ama mi ok onego bed ni chamo koso olembe to onego bed ni ochamo te? Olembe onego bed ni mama chamo te. Onge olemo moko onego bed no chamo. Nikech wan golemo moko mok twi pile pile. Nitie ndalo moko ma maembe mang'eny, avocado mang'eny, jamne mang'eny, to jowa ma wadak go e gweng' koni ok ginyal, nitie jomoko nikech yuto gi ok ginyal nyiewo olembe minyiewo e supermarket. Koro wacham olembe te. Mane season no be wachama chama. Penjo machielo kotende kod gigo matimo mine seche magi pek ma ok ang'eyo ka otudore kod chiemo koso. Ka ng'ama miyo pek wiye wirore to wang'e lil, mano nyiso ni ang'o to en ang'o monego bed ni otimo. Penjo ni owuok kuom Victor ka wuok Oyugis. Ka en gi kawirawira to wang'e lil, tiende ni remo tin e dende. Miyo mama kodhi e osiptal, kodhi e klinik mokwongo, ipimo ga kiwango mar remo. To kotin kata kong'eny ibo miya IFAS. Ok bi wacho ni ka rembi tin kore kimi IFAS. Lakini nitie ka remo tin ahinya kabisa, onego bed ni nitie yedhe moko mimiye momadho kata mogo michuo e vein. To ka en kotin kabisa to onego bed ni mede remo e ndalo mopekni. Koro onego bed ni irango kodhi e klinik, onego bed ni ong'is daktari mondo pime kiwango mar remo. Seche moko nosechako to seche moko dire ka pod owinjo kizunguzungu. Onego bed orango kiwango mar rembe ka ni kare, kok ni kare oendelea mwonyo IFAS. IFAS kimwonyo kata dweche 2, kiwango mar remo bo idho malo kabisa. Ok obi winjo ni wang'e lil kata ool. Penjo moro ka wacho kacha ni to ng'ama miyo ma ok pek to winjo ka gima rembe tin bende nyalo chamo IFAS koso ma nyaka bed mana mar mine mapek kende? Mano onyalo mwonyo IFAS. To nitie yedhe moko mabe onyamuonyo. Onyamuonyo IFAS ama onyamadho yath inyandikne to onyiewo to madho. En mana ni IFAS koro ok bi miye osiptal. IFAS manitie osiptal ma serikal en mana mamine mapek. Lakini berne ni IFAS iuso e pharmacy. To ken beche ok tek ahinya. Inya yudo kata kikawo 30 tablets inya yudo gi 100 bob. Koro obo onyamuonya onge shida. Wayaw line nyakwara Ramogi Ajwang' daher mondo mi awinje kowuok kuomi, gonwa simu mondo mi ipenj laktar nikech penjo eng'eyo. Seche ma wadhi nyime daktari adwani mondo mi ang'e ane weche mag exercise kata weche mag jako del kuom mine mapek. Gin mage ma ok onego bed ni joma mine timo, to gin mage ma ginyalo timo nyaka dakika mogik. Thothne waneno ga mine moko samoro kata ka entiere gym to dhi e gym otimo exercises mapek mokalo nyaka dakika mogik. Kanye monego bed ni ng'ato ka wiye yweyo to onego bed ni otime nang'o? Mama mogamore momako ich ok onego bed ni timo exercise oluongo ni vigorous, gik matek. Onego bed ni otimo mana ma light, oluongo ni light exercise. Wuotho nitie seche ma ok inya kata chikre ka dweche 3 mokwongo, nitie gik ma kitimo to ich nyabe wuok. Koro ok onego bed ni gitimo gik ma pek ahinya. Onego bed ni gitimo exercise ma kawaida. Ka onyago dasta kochung' mano exercise, konya wuotho mano exercise, konyalo luoko sende mano exercise,
nitie mon moko manya luoko to luoko mana kotimre nade kobet mano be exercise lakini koro kiko beda bira ni koro en onindo to chiemo mano be ng'eni kilo ne nyalo timre nade nyadhi malo ahinya koro nego be notimo mana light exercise ok moko matek kata ko bi e gym onya mana nitie gik moko nitie gima ma ji ringe gacha ka gichung'e mano nyalo timo mano light lakini ok wach ni koro mino nego ting' chuma ka giat mano nyalo hinye to nyalo hinyo nyathimo moting'o no Daktari wacho kata ni kitime to timatima marito wat kikitima inya dweche adek ka achikruok mang'eny wacho kata ni nyalo miyo nyathi wuok to mano gimoko adwar kata matin. Namba mar SMS en 236000 namba mar simu bende nitiere screen mari penje laktar. Antiere kod penjo machielo ka apenjo ni dhako bende nyalo yudo yath mageng'o ng'ok masaka sa mano mfalme ka wuok kasipul. Wach mar ng'ok ni obiro mang'eny konywa Dr. Alando kaka ng'ato nyalo konyore seche mong'ok kata ng'udho law mang'eny e dweche adek mokwongo gi. Ng'udho law en gima kawaida mano gima kwanya rengo en gima kawaida but seche moko ang'iso mine ni ikawo tin tikete lo ikete kuoyo kata lo koro inyalo ng'udho law e tin no ning'eni kuoyo bo absorb olaw ming'udho no koro inya bet gi tin nino e bag ting'udhe olaw mano gima okwanyal konyo ng'ok dweche adek mokwongo okwanya mi yath unless koro en ng'ok ma koro mama en week cha to konya chamo gimoro amora mane mintie yath milongo ni placid minya mi mama mondo o control ng'ok no kasto be ng'ok kokalo dweche adek 4-5 mama pod ng'oka ng'oka manto nyaka miye yath mondo at least chiemo mochamo odong'e iye mondo nyathi odonge yo makare. Mulna ng'ok mar tok dweche 4 tok dweche 5 niwacho kata ni kata seche ma ng'ama miyo ng'ok to ng'oko chiema ang'o miwacho ni kochopo tok dweche 5 to koro ma en wach ma koro nyaka ne laktar nyaka miye yath ang'o ma dhi timore tok dweche 4 ponono no medo ng'ok ahinya nikech wadwaro ni nyathi odongi ing'eni nyathi dongo e stages mopogore opogore koro bang' dweche 4 kadhi nyaka dweche 9 bamo chiemo dweche 3 mokwongo fuonde nyathi ema losre kilo ne ok dong aswa lakini from dweche 4 odwaro nyathi ni dongo e size to dongo e kilo nikech fuonde ne obwongo gimoro amora osetimre nade osechwere koro sani wadwaro ni kilo ne momedre gi size no medre koro kama ng'ok sate seche moko chiemo to ng'ok koro chiemo ma tiyo e del bedo matin emomiyo koro imiye yath mondo o control ng'ok no mondo kata ko chiemo no okony dende e yo makare. Penjo moro wacho kata ni apek dweche 7 to pi otama kwanza ka piny ng'ich wacho no kata ni opek dweche 7 to pi otame Dr. Alando pi otame wacho kata ni kaka sani odiechieng' nyalo rumo ka ok omodho pi kata matin nyalo kelo chandruok kapok idwoka yena mondo mi akawie penjo halo penje laktar machiegni na penjo to wach moro ma to Abra inyalo nonwa penjo kiye ipenjo nang'o apenjo ni wach ma ka ng'ato pek to dhi ka nyamrerwa ong'adore to wamake kar nyamrerwa kanyo mulna kar nyamrerwa kanyo mondo dhi orwane iye kod weche makamago okang'eyo kiyuda okang'eyo kiwinja maber miyo mapek madhi ka nyamrerwa mondo mi moro orwane iye magi bende nyalo kelo chandruok pod ok oyuda seche ma pod amanyo Dr. Alando nyakora muge jwang namba mar SMS en 236000 namba mag simu bende nitiere screen mari go simu mondo mi ipenji laktar chiemb mine mapek gigo monego beni ng'ama miyo mapek ok kete dende kong'o seche ma ipek no kiki mul ndawa Dr. Alando wacho kata ni kiki mul nikech ang'o nikech magi nyalo miyo nyathi thirno nyalo miyo nyathi ok dong e yo makare chamo gik moko kaka dowa kaachiel kod maka jomoko bende chamo sabun kang'eyo ni mage kendo ma joma mine chamoga seche magi pek inyalo nyisowa e line wa mar SMS. Daktari ageno ni winja? Nopenjo kacha ni seche ma ng'ama miyo pek to dhi ka nyamrerwa mondo mi orwane iye
nyalo kelo chandruok koso. To kapok idwoko mano yena mondo mi akaw simu machielo. Hello, penj laktar. Penj laktar, an Eliakim. Machiegni Eliakim. Penjo nachalo kama. Dhi nyime. Mama nigi ich dweche 4. To an awuon kaka jaode ok odwa kata nobed buta, ok odwa kata nanena. Ma to koro ang'o mokelo? Koro nyalo miyo achwanyora kode ot, ok ang'eyo koro ni nyithinde mohero to an ok odwara. Ok ukonya kanyo. Odhi konyowa sani Dr. Lando odhi konyowa sani. Ageno ni winjo penjo ne Dr. Jamie. Dr. Lando owacho kacha ni miyo pek dweche 4 mama nyok dwa kata nene gi wang'e tene wuon nyathini miyo gidhi chwanyore mbele ka inyalo konye nade kato wadoge penjo machielo mar nyamrerwa mar wayo ich. Koro wachak gi jaduong' mogo simno agone mos kabisa Eliakim. Agone mos Eliakim lakini seche moko akia ni seche moko en mo mowicho onego bed ni owuoyo gi jaode mondo ng'e gimomiyo jaode ok dware bute. Onego bed ni mano gima giloso kaka jomodak kumoro achiel. Nikech to mamano be onego bed ni wawuoyo go nikech baba onego bed ni konye seche ma koro pekno onego bed ni konye timo gik moko e ot. Mar ariyo kaka no wawacho last time ni baba onego bed ni mulo i nyathi to tugo gi nyathi to wuoyo gi nyathi. Koro kok wadwa baba butwa to baba bo wuoyo nade gi nyathi bo tugo nade gi nyathi bo mako i mama nade nikech tugo no be konyo obwongo mondo olosre e yo makare. Koro onego bed ni puonja mama no mondo ng'e umuhimu mabet gi baba machiegni seche ma ogamo remo. To ka en maybe en mo ma baba tiyo go ka simo ko baba no wuoyo kode marach onego bed ni iloso e kind gi ji ariyo. Kasto nyamrerwa mondo ruai. Mano ok gima ber ahinya nikech seche moko nitie kaka inyalo mul iyi ma kasoro moro otimre. Nitie seche moko ma winjo ni mine irwayo gi nyamrerwa ma omul igi ma placenta owere gi nyathi. Ing'eni mano kelo complications mang'eny. Koro kik mul iyi. Seche moko idwa ni nyamrerwa orwayi orwarwa tiende ni maybe gi lweteni gi toki lakini iko mul iyi ma koro irundo iyi kama kiko mul iyi ijino weya nikech kidhi osiptal nitie kaka imulo iyi ineno kaka nyathi onindo iwinjo ka nyathi gweyo koro kik wabir nyamrerwa mondo mul iwa inyarwayi kumoro amora lakini ok iyi. Kaso nitie mama moro mopenjo ni owacho ni madho pi otame. Ka madho pi mang'ich otame onyalo temo madho pi maliet. Pi maliet onge shida. Ndi jomoko ma pi mang'ich tamogi lakini pi maliet kochwako to madho seche moliet no to donja maber. Seche moko ka pi plain otame onyalo ng'ado ndim to keto i pi to madho. Mano be bokonye mondo omodh pi mang'eny. Erokamano ahinya. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye inyalo miwa namba mar simu mondo wamed puonjo mine kotenore kod rito chiemo rito del kata chiemo makare e diere ma joma mine pek. Wanyalo yudi kanye namba ni mar simu? Erokamano inyalo yuda Kisumu namba na mar simu en 07 27 34 84 9 7. Erokamano ahinya Dr. Lando waduoko ni erokamano makende en chiemo makare ne joma mine mapek. Ageno ni boduoko kendo odiechieng' machielo wagoye mbaka e chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Olony ga mokalo e miyo wapuonj mopogore kotenore kod weche mag chiemo makare. Pi kotami modho ibole ndim iketo mint cucumber tibro modho pi. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masani.
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dawe. Pari ok nyal bedo kae. Ang'o momiyo aparo wechegi? Ma ok nyalre. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design
uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'atwak mar rameny piny. Chik bai. Kurenya koramga jwange no mara enirio makare machiegni ahinya chendo enda many piny Ramogi TV etari pradek wuok tich mogik mar dweni mar 6/2025 waikoni weche manyien koteo koda katho marawera mano chwad kod magina eng'anyo motarika 17 nyakoramga jwang kaka wuono wito ngimane bang' familia no nyisi nyoro ni obwongo ne emane osetho wamiler mar wachno gichamo kecho manyien kaka kamano nitie twak madhi bedo kawuone ramany piny madhi bedo kanyo gi Dr. David Atela ma jagoro maduong' mar KMPDU mana riwruok mar dakteche ka bende wadhi go mbaka ewi wechego motenre kod barua mar tich makoro no milakteche matindo mag interns kata kamano bende wadhi ng'eyo wechego mag SHA kuo ma osebedo mano wachi kacha ma bende omiyo koro osiptende malo 30 no oselore gwenge makaluo magi duto bire chendo mar ramany piny kaka pile rwako pachila moro machoke na 3:6 nono ka be wantie live Facebook Ramogi TV K imbui mar SKCL gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mage thuond weche. Ja ohanda swekra manyocha obila ochielo gi magina ng'anyi bure Nairobi chunye ochot e osiptal. It is not true that we have summoned Rigathi Gachagua. Okwach kicho yango ni sani ok gimany mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi ng'anyo ma joma mokalo mak mana ni nonro dhi nyime ka ji moheo 400 osemaki. Doho maduong' ong'ado ni nyathi ma onyuol oko mar keny ni kod ratiro mar yudo pok mar mwandu wuon mare. Machiegni nyakoramga jwang chendo enda many piny wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Boniface Mwangi Kariuki rawera mayande obilo chielo gi magina e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo motarika 17 dweni owito ngimane. Mabiro bang' lakteche yango ne familia mare odiochieng' manyoro ni obwongo mare ne osetho. Rawera no yande tipo mar wang' dede omako ka obila chielo gi magina e kinde ng'anyo mar sundo serikal ewi nek mar Albert Ojwang mano bang' tarika 17 dweni e boma ma Nairobi. Familia mare oyango ni ne giyudo sime ka osiptal ma Kenyatta ni Kariuki nyowito ngimane saa 9:15 mar odhiambo ma kawuono. Familia no koro kwa kony mar jo Kenya kaluwore ni omenda mar thieth sani oseromo milion 3.6 ka koro bende gidwaro mondo mi giyud ratiro ne wuodgi. So yesterday after they